okokete yo makare koso dibed ni enango emomiyo nopenji kanyo ni ng'ane beni tayo omenda mano mar NGCDF e kind governors kanyakla kod jod bura ka nyaka gisani koro neno ywaruok mabende osewuok. Okinda inene nade? Mokwongo Sharon, CDF, pesa mar CDF ni ose transform face mar skunde mang'eny kumoaye. Nikech ing'en kapok nodonjo nwanyalo neno kata jineso memeti yien. Nwanya neno midhiero mang'eny kabisa. Gima nengo serikal onengo ng'e ni to pesa ni ogirimiti mane monengo miye mondo chop ne japiny. Lakini ok onengo maye mbunge. Ing'en jatelo, ing'en Sharon jatelo, japiny mawuotho gi tiende ni ken jatelo pesa ni ok onwang' kata onwang'o pesa ni. Gima japiny dwaro ni to school oger school maler koso inyalo get school koso inyalo ger kata PS school kata nongo basari. Mani gima japiny dwaro. Ana neno ni kapok idhi kata gweng' kumwae kocha ibiro neno gima CDF otimo mayo gima county government otimo kiwuotho across mano kara ni wabedo so unfair ne governors but gima wabungo timo gi pesa mar CDF nyalo nene san nyalo winjo muche mwae madhi ne governors neno ni kopo nitie pesa magidwaro kum national government to gikwaya lakini pesa ni onengo tere straight to to MPs kech MPs ema uweyo gi japiny kabisa modo ya governor. Sharon bingeni governor kata mathuru kocha modo access ok mayom. To ka governor utingo pesa gi te ofukune makata mana MCS ok nyal kata access pesa gi. Ere kaka pesa ni neko dhi bedo mang'eny kabisa. Tidhi miyo governor bedo ng'at makoro jigone mana chonge. Tien pesa ni podo kodhi chopo ne japiny. Odhi lale koreka. Pesa ni onengo ng'inje. Gimo onengo tim ni onego geno girimiti, onego ketne chik ma okalie, ma kuponi mbunge ok nyal mule directly, to mbunge nyalo supervise. Mbunge nyalo ngiso kata mana jok mo represent the national government kakitiyo. Kech mbunge a leader mong'eyo problem ma constituency moaye. Yes. Singin kwale suko tende kod omenda mano mar NGCDF jaga budget mano control of budget. Bedno segulo boke ka wacho ni governors mar mondo miyo migi pesa makama en ataro mar chik. Katika mano kani ya utimu limbe gwenge mag masawa jatan piny Kenya nowacho ni governors obed piny gibed bende control of budget piny mar neno kaka omenda makama inyalo duok negi to bende neno ka en lendo madino osechiwne governors bende miyo basari. Ing'en kata samo wuoyo kodi kantie pesa matin ma governors chiwo mar basari. To kidhi back home Sharon ibudo ka basari mar mbunge ne japiny nwang'e mayo mar governor. Kata king'iyo namba ma chiwo mar governor ibiro kana mar governor think seriously. To king'iyo kata skunde moaye Sharon back home in the villages I'm telling you ni CDF also play a very vital role. King'iyo moaye kocha choni ji bedo mane desk etie yien gibau mori puonjo jopiny. Sani kidhi school mora yudo kogo rangi owire kendo ji somo kuma ber kabisa. Ana neno kaka kindo juka kendo stand marwas Green Congress Party of Kenya ni pesa ni omiye wabunge but oket chik kako donjo kum japiny. Kakitae nikech wang'eni omenda mar NGCDF bende obiro bedo kwa lero ne oganda mapacho kani itiyo kode ang'o. Nekoro mkajo kata mna kopogore kata mna gi sikunde wang'eni libraries nyom nyamburko ogero kata police station dispensary otimo a lot. Koro gigo emonengo ng'is japiny ni constituency miae 100 million odonje in a financial year. Pesa ni roll mare en 1, 2, 3. Ma japiny ong'eyo publicly. Japiny ong'eyo ni pesa ni kodonjo pesa dito tije nango teka kwa the access pesa ni. Mane gimo nengo mi japiny gi chik matek ma mbunge ok nyal so de lwete mamule. Mane gimo nengo kel lakini kogol pesa ni Sharon. Odhi beda blow to wananchi. To bende nitiere kata mna paro ni nitiere kaka omenda bende itero i counties nyadi ng'eny. Kinyo kanya ni governor nitiere kod omenda mano mar basari pok ma bende ochiwo. Kopogore governor yudo ni jaod bura nigi mare, MCA nigi mare, woman rep nigi mare. Makoro wacho ni pesa omenda madhi e counties gin omenda modhuro. Akino kini neno nade nitiere kaka ndego bende itimo ne regulation mar mondo ming'e ni ng'awa and responsible for what. Mane problem ma wasebedogo monengo wadhi walosi. Problem wasebedogo Sharon ni japiny kia ni pesa di modonjo mare monengo tigo. Monengo donjo kuome. Nikech yudo ka governor nigi pesa ne mar basari. Yudo ka women rep nigi pesa mar basari. Yudo ka CDF nigi mbunge nigi pesa mar basari. To mar mbunge ni winjo ka chopo kum japiny. Ke japiny believe ni ng'ama miye basari en mbunge. Governors kapok giwayo kata pesa mar CDF ni. Gin mar gi matin cha. Gisetim ng'ango mochopo kum japiny. Maki penjo monengo sano penj governors. Nikech ng'eni ok nyal beda leader, national leader. To ok nyal
pesa matin ok inyal control madhi kum japiny. Mani dhi bedo office ma bogus kabisa. Ana neno ni korka kora Sharon. Pesa ni odonji to miyo girimiti motegno. Japiny ong'e ni constituency kata Wendo kata Migori, Rongo kata mora mora Kenya ka. Pesa modonjo japiny ong'e ni pesa odonjo maromo kama. To pesa ni onengo tijen machalo kama. To wan kaka jopiny kaka wanyalo access pesa ni mondo lok ngimawa. Kwa timo gigo mobedo publicly to wabro ng'iyo muhimu mar pesa ni. To kwa lodho pesa ni mwaduoke malo ka. Samoro unyalo duoke malo ka ma chak ng'ad percentage mare dong malo mami governors ok pesa mane dhi e county cha. Yes. Pero kama na inyanya